Anyiso jogo manitiere kod two left feet. Wabro ywayo achiel obed right. Akia ka mara ma left obiro right. Aneno kitemo. Atemo. Ah, itemo Kata kabisa. katemo to ito pod iloya. Ah, ah. Eh. Kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka ineno anyisi ni koro wadonjo e chuny banjo. Wasedonjo e chuny banjo gi sani mana kaka ineno antiere kae kod nyadendi Akwino Chogo. Be uneno kit miel ma nyadendi no miel godo? An ating'o bada malo, kawuono to asarenda. An apani an gi two left feet. Kata kamano machiegni ahinya e chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono, kama wakelonie jothum mopogore opogore ka bende imedo mar ng'eyogi e yo makare. Akwino Chogo, Yes. ang'e ni mae mari mokwongo mar biro e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Ang'e ni Akwino Chogo en mana nying ma ponono ipakori godo. Akia ni in chok ng'a? Eh, yawa. Akwino Chogo to nyinga mana mapakra go e thum kae. But nyinga ma nyinga manie ID tiluonga ni Marceline Odongo. Koro Akwino Chogo gi sani to an chok Mama Ida. In chok Mama Ida. Eh, Mama to Ida- gi chok jopiny. gi chok jopiny duto. Akwino Chogo koro wende miwero gi gin ohangla. Wende mawero gin Benga. ohangla benga. Yeah. Ang'o momiyo nikawo mana okang' mar wero wende machalo kamagi mag ohangla benga? Gima nakawo okang' no, nahero ga winjo wende mag benga, then ohangla bende ahero. Koro kaka wer yani adwaga ni awer ohangla, but gi kaka gole, kaka golo gi dhi korka benga kocha. Koro na amua tu ni mondo awer ohangla benga. To koro wer nichako karang'o? To ang'o momiyo nichako wer? Nikech wang'eyo ni jomoko ponono ni wer en gino manitiere rembgi. Iwacho ni an juogi oketa aketa wer. In bende akia ni mari en juogi kose ponono ni idhi e skul moro mar mondo mi ipuonjri. Nikech duondi be awinjo ka in gi duol mamit ahinya. Duol manyalo golo nyoka pangoni. Iwacho ni duol manitiere e keyboard. Opogore gi mara ma ponono kachako wer to ji nyalo wacho ni ah, we mana gi kanyo. In nichako wer e yo machalo nade? Ok, anya wacho ni mara ni be en juogi nikech nachako wer katis. To en wer mowuok kuom dawa monyuolo babwa. Chon nogoyo ga peke. Koro ing'e ni kaka nadongo kode, to nobedo kogona story kaka ne gigo gin chon. Koro ne gigo moraga ma gigo donjo adonja kuoma. Koro naneno nachak chaka wer. Nachako wer katis. Nawer e primary, awer high school, kendo sani be amua tu ni mondo thumni obed tija matiyo. Yeah. Matiende ni thum emichamo kose nitiere gimachielo? Antiere business ma be atimo, dho thumni be atimo. Yeah. To koro wer miweronwa kae kapok wachako twak. Chuny banjo maneno kiduso kanyo, ijuso kanyo e yo makare. Thum ma kamano seche migoro wende magi, ang'o mamiyi mijing'o mar wero wende machalo kamagi? Gima miya mijing'o en nang'eyo gima thum timona. Koro sama adwa ni agol wendego to nyaka agol gima ang' nyaka mor jopiny. To nyaka agol weche bende mabeyo mang'e ni ka ng'ato winjo to ok dhi chwanyo ng'ama chielo. Yeah. Yeah. To bende koro intiere kod wendi moro miluongo ni Tija. Eh, an En kod tiji. wer mar tija matiyo. Tiji mitiyo. Yeah. Wer nang'o momiyo niwere? Nawere nikech ji ne penjo ga ni ne yudo ing'e ni e ohangla kae ji ohero wuoyo mang'eny koro ing'e ni ji nowacho ga ni eh, Akwino ni en ang'o miyo sama wadhi koni nyaka wayude ka kwadhi koni nyaka wadhi ka koro nitiere nantie gi intention moko momiyo nanyalo dhi e ohangla. Koro omiyo naduogo agolo ni en tich matiyo nikech kik ng'ato ne ni ataka ga thum ni ji odonje go thum. En tich matiyo En bende. tiji machule, en tiji machule, en En tiji tija michamo. machamo. Ok imiwa chuny padono kara, mano mar tija. Bende watem ane ndekore matin, wane ka left feet osewuok left obiro right koro. Sawa sawa. Akwino Chogo. Nyar mwalimu. Ai. Mano nyar gi waki. Na Le Grand Ward Phoebe ndani ya Barikiwa Studio.